Muchari yawa Ayan ko ningo bed ni nego go ngato nikech wach mar ayan yawa kata ko bed no tek marom nade wabeduru piny wawuo tok ni kawo ngato ni nego nikech wach ayan to kiki bede siasa ka iluoro weche mag ayan be to yoge siasa kiluoro ayan no okikawo ngato ni nego rit mondi recho okikawo ngato ni nego na matin nikech wach ayan an awuon kipenja kaka Sheila anakao rehabilitative approach omino ni kineno ni ntie gimoro modhi marach kata muma wacho kamano magi nyithindu onge kama gidhiye okwaneggi waketo gi pain to wacho ni yawa en ayan mumoke mbui kata Facebook marango inayudo ni ruwirnigi samoro onge kata tich magitim mae kaka ginyalo chiemo yocho ni kayanyo ng'ani to bomiya pesa kato kacha kayanyo anyisi ni biayanyi ni ng'ato mondo ayud pesa moro matin samoro kikawo jogi ni engage gi tich maber maginyalo timo